Ikruok ne yiero madundo e kach ng'od bura ma Garissa Township ochopo e ng'iende motelo ne yiero makamano madhi timore tarik 5 dwe mar achiel higa manyien. Komishona mar IEBC Komishona Abdi Guliye osingo ni IEBC dhi tayo yiero no e yo mathuolo kendo kwayo josiasa mondo mi kik dhi e kuonde luto ombulu ka ok gin agents mag jochung' kata joneno mag yiero. Tend obila e kaunti ma Garissa bende oyango ni gidhi rido weche mag arita kwe e kinde yiero no. Komod bura ma Garissa Township nodong' thuolo bang' jaod bura manoyier Aden Duale yudo lemo kaka jatend migawo mar lweny e piny owacho mar William Ruto. Kom makamano ywayo jochung' 6 kaka Mohamed Deko mar NUDA, Nasir Dolal mar UDM to kod Abdi Faisal Amin mar ODM e kind mamoko. They should not roam around polling stations and to create, unnecessary anxiety within the constituency. We appeal to politicians, if they are not duly authorized, either as an agent or as an observer, if they are not duly authorized, let them stay away from the polling stations. The Commission will undertake its mandate in a free, fair, transparent and credible manner. Let them trust us with the process. We want them to give us peace to do the job. We are going to deploy security officers to all 103 polling centers in Garissa Township constituency. And therefore my appeal to the residents of Garissa is that they need to turn up in large numbers so that they can vote. And we want to assure them that we're going to provide security 24/7. We are going to ensure that patrols are mounted in all areas, even during the night. And of course,